sama ber to kata ng'ama dhi thagi bende onge koteri kot do moro matin kamari chori ma pesa matin isegolo to bine na oko onge kum moro malich koso chike mokwan go motegno. In Kenya one get the best chik maber kabisa ma deal gi corruption. One thing mamiyo corruption ok nyal rumo en bloodstream. Wadongo kode. Nyathi thin tineno ka odongo gi corrupt activities e dende. Kata dala ka jacha inanena ka there is a lot of corruption matimore. Mar ariyo, corruption ok nyal rumo nikech court kawo a long time. Golden bag. Took so long. Akia kata noserumo. I don't know. Koro ing'eni wacho ga ni justice delayed, justice denied. Gino miyo joma dwa timo mibadhi bende timre nade jiwogi ni kata yang utera court to case ni biro kawo how long? It may take years and years. To yudo kose timre nade kose then recovery mar gimokwal. How I wish ni seche ma oyuda ne atimo mibadhi takwalo gimoro, that thing should be recovered. Kose bedo recovered tikete in a meaningful project ma jopiny duogo ng'iyo wacho ni kara pesa wa mikwalo gi nyalo timo something substantive. Koro nyalo miyo jopiny gore gang'owa gi corruption. To kwa weya the court takes too long. Ana gombo ni seche mware ido chike gi to read ne judiciary and we employ more judges mondo gi hear the corruption cases kasto gitimre nade gi finalize on them. Penalty obed a heavy one. I'm a good student of history. I read history a lot. Ntie piny moro ni Singapore. They fought corruption. And now they are somewhere. To nikech negiketo strict punishment ne joma timre nade joma timo mibadhi. Koro marwa wan gi chike mabeyo to punishment wabete take long to be affected. Yes. Ineno nango jaduong' Weekly. Chike we maricho koso jopiny ma jomibadhi te. Chike wan go te kuonde te ma kaka dagi timri onge. Chike